ni Calvin wacho nang'o? Calvin, ineno nang'o e wach mar usuru chik omenda ni kaka osegol moko kuomgi? Koro bero kale akala kosoyo. Okay, mokwongo damor mar moso nyikwara mogi kuonde ma gintie. An gi nyinga iluonga ni Calvin Sochieng, napisa mar UDA. Gima dawach mokwongo madanyis jo Kenya ni waweuru winjo propaganda. Kenya dwaro dongruok, to wawegi onge kuma wabiro yudo e dongruok. Wawegi ema nyaka wajitegemea. Wan gi three arms of government. Wan gi legislature, judiciary and executive. Executive dogolonwa paro mar proposal mar finance bills. Tok gikete korgi. Gikao proposals gimiyo legislators a National Assembly. National Assembly okao the same proposals to tero for public participation. Finance bill mwawuoye sani ni mwawuoye en gima jopiny, proposals mag jopiny, jo public participation mosetim ema wawuoye ni ma ineno ka otere parliament en gima wa kuom japiny. Dong not in public participation. Kawuono kwa waneno awinjo ni ne nitie mandamano. An Ngong Road, wuotho Ngong Road, dhi Mombasa Road, kaneno kuma nitie mandamano. Mandamano ma timore kama Fred gi nemo oayaji. Nikech Kenya duong', ok inyal nyisa ni mandamano kotimore kamoro achiel Kimathi Street, it's the whole country. Wang'iyo country mangima. Ni to mandamano bene ni Migori, mandamano bene ni Kisumu, mandamano bene ni Mombasa, bene ni Machakos. Mane mandamano? To kik waketure wiwa wajodo kaka wanonagi. Ni wadwa keto gimoro amora ni marach. Gimoro amora ni marach. Ni kate sheria mar Kenya. Ja Kenya ka ja Kenya nyaka chul ushuru. There are services we need. Nitie services mwadwaro. Wadwa yedhe osiptende. Wadwa ni barabara olosnwa. Wadwa ni wabed gi skunde mabeyo nyithindo dhi skul. To pesa gidwa kanyo. Waneno kuma wae manyoche iolo pesa oko eka chul polise matiye Kenya ka. Iolo pesa oko ka chul civil servants. Lakini Kenya ugi kama nyaka wangi tudruok mane kind tax mwakao gope ma wan gogo kaka Kenya nigi gowi to gi tudruok me kind gik moko ariyogi mondo Kenya oae gopi. Koro ng'ato ko wacho ni wadwaro ushuru kuom gima kama. Ni to wawacho ni ushuru ok wanyal golo kare barabara wadwa golo barabara mwadwa luwo yedhe mwadwa tere osiptende gidwa kure. Nyoche waneno ka dakteche ogomo ka. Ok otieko 2 weeks wachak waneno ka nurses odhi e barabara. Pesa magidwaro no medgi dwa kanye ka wan wawegi ok wagolo ushuru. Okay. Fred.